Otieno. Od bura mar Senet opwodho maonge lokruok paro mar chik mano chwalnegi kod od bura mamalo ewi jokanyo mag aput mabiro tayo chenro mar walo komishonas mag duol mar yiero e pacho ka IEBC. E twak gi moyiedhi jod bura mag Senet koro puodho parono manyiso kaka ibiro puodh jokanyo abiriyo mag apudno. Joj Bati ni kod ler mathoth. Kakoro ng'wech mar manyo komishonas manyien mag IEBC mabiro kawo kar Wafula Chebukati kod Lange ochakore. Od bura mar Senet okalo twak mane ochwalnegi kod od bura mamalo maonge lokruok moro amora. Ma en bang' seneta mar kaunti ma Bomet kendo jakom mar komiti ma ochung' ne weche chike od bura mar Senet Hilary Sigei bolo piny dwaro mar timo lokruok ne paro kaka owinjo pogo kombe abiriyo mag aput mabiro walo jokanyo mag IEBC manyien. E twak margi mag okinyi, jatend kweth mathoth e od bura mar Senet kendo seneta mar kaunti ma Kericho Aaron Cheriot ne opedho nyim jo od bura mag Senet twak mayande ochwalnegi kod od bura mamalo kaka owinjo wal jokanyo mag aput mabiro yiero komishonas mag IEBC. The principal objects of the bill, Mr. Speaker, is to amend the IEBC Act in its first schedule, which provides for membership of the selection panel for purposes of appointment of chairman or members of the IEBC, reducing the number of membership of the PSC, that is the Parliamentary Service Commission, from 4 to 2, and to allow the political parties liaison committee and the Public Service Commission to each nominate one member to the panel. Okang' mar od bura mar Senet podho parono koro nyiso ni kind ji abiriyo ma ibiro wali aput ma biro yiero jokanyo mag IEBC manyien. Ariyo biro wuok kuom duol ma ochung' ne tije oganda Public Service Commission, achiel ibiro yier kod duol ma ochung' ne tije jo od bura Parliamentary Service Commission, machielo ibiro yier kod duol mar duond buche ma idendo ni Political Liaison Committee. Jakanyo machielo biro bedo mowuok e riwruok mar okinde pacho ka LSK, ka ariyo mamoko biro wuok e dinde mopogore opogore pacho ka. The bill proposes that the following new paragraphs, that's 1-2, on the composition of the panel be as follows. That is one man and one woman. I love that. It's a new way actually of drafting our legislation, Mr. Speaker. We are becoming more descriptive. 2 nominated by PSC, specified, has to be a man and a woman. Then 1 nominated by Public Service Commission, 1 nominated by Political Parties Liaison Committee, 1 nominated by the LSK, Law Society of Kenya, and 2 persons nominated by Interreligious Council. Kata obedo ni nopwodh twagno, twak ne ok obedo mayot e kinde ma seneta mogwel Catherine Muma ne temo dhiro mondo tim lokruok ne twagno. There were people in the morning who are saying reduce Interreligious Council to 1, but many people argued and said, what about those that are of a different religious persuasion? And I think 2 is a good slot. We say the same. There's a point of order. What's your point of order, Catherine Muma? Is it fair for the majority to assume that the amendment I've proposed is not anything to look at and the default is therefore what came from National Assembly? Senetas bang'e noduogo go ombulu mar puodho twagno e kinde ma 28 nosiro twak ka abiriyo mamoko to ne othir kode. The results of the vote on the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill, National Assembly Bills number 49 of 2022 is as follows. The ayes 28, the nays 7, abstentions 0. Honorable Senators, I put the question that the committee do report to the House its consideration of the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2022, National Assembly Bills number 49, 2022, and its approval thereof without amendments. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Moko kuom senators bende nobedo kod tich matek yango kit rwakruok margi kane pok omigi thuolo mar goyo ombulu. Can we see your dress code? My dress code. I am, sir. E kinde twagno manochakore okinyi, jaleg kweth mathoth e od bura mar Senet Boni Khalwale opako jo od bura mamalo kuom ne kadho twagno gi dwol achiel, ka bende kwayo senators mondo omi oti machiegni kod jo od bura mamalo ahinya kotenore kod chike mageto kelo lokruok ne piny Kenya. We cannot be divided on everything, including the important things and the small things and the big things. We must demonstrate national leadership by agreeing on the things that require to be fixed. Okang' mar od bura mar Senet puodho twagno koro nyiso ni orito mana mondo jatend piny oketie koke mondo bed chik. George Bati, Ramogi TV.